To kodoge e county so en koro chenro mar kawo ombulu gwenge mag Seme Kisumu County wacho ni koro dhi maber ahinya kata bed ni koro dong ndalo matin ne juma achiel kende to chenro ma kamano koro igeno rumo tarik 6 e dwe manyien. Jachung' e kom od bura ma Seme Dr. Richard Aya wacho ni koro sani okenge ma jochung' moko kawo moriwo kaka en bende gin mar neno ni koro giwuoto kod jopiny dhoudi ka dhoudi mondo mi wuog oko mondo ne ni koro chenro mana kawo ombulu no kik owegi oko kata odong' mana ndalo matin gi sani. Dr. Richard mane loso kod Lolwe Tv bende komachielo jiwo jopiny okaw wachno motegno ni mar yiero jotelo en gima dwaro ombulu mang'eny kendo wacho ni koro ombulu no biro konyo nyaka neno ni koro Raila Amolo Odinga odonjo e kom ker kochopo tarik 9 dwe mar 8. Seme pod ok dhi maber ahinya ka wang'iyo kata mana kaka Kisumu County chalo. To wasewuok watiyo matek sani nikech mae round mar 2. Round mano kwongo cha ne apani ne wakawo joma ne yot kawo korka Kura. Koro sani en manyo jomoko ma bende opondo kuonde gine ei Seme. So wamanyogi, ana wuon atiyo gi chiefs manie Seme, wasegologi te, akonyogi mondo gimany jogi mondo gigolgi mondo gidhi gi andikisha kura. Gima timbre ng'e nitie weche moko matindo nikech program maduong' maendelea. Anyalo koni kaka nyocha awuotho e gweng' to tich abich anong'o ka iriembo nyithindo e skul nikech wach mar school fees onge. Sano mage nyithindo ma wadwa andikisha gi kura bende. Koro mano chieng' mana non kamano achungo gi wakoni kuong andikisha kura mondi. Program ni ing'e ni mae mar higni 5 mabiro. To mae en gimoro ma tamni nyaka walosi. Miyo gik makamago ma program ringo koni moro be ringo koni ema wadwa ni jotelo mondo ong'i. Gin gik matindo tindo. Ok en wach mar ringe ndara ni igo koko ni kura ni ji mondo wuog go kura. En ni kuminwang'o ka nitie shida moro tiloso sano. An kaka Richard Aya kana kwongo achung' e party mar ODM. Gima nakwongo wacho en ni kura marwa ma Seme anong' 2 ng'amachielo nong' 1 watieko wechewa. Gima nachung' ne ma wacho kata kano solo pesa mokwongo round mokwongo under ODM ne ni gini wamanyo mondo waandikisha kura mokwongo ng'ato nyaka bed gi kura. Mar 2 en ni mar president mabiro mar Raila Amolo Odinga. Nikech kura ni ok en kura kende. King'e kaka sirikal tiyo, ting'e ni sirikal dogo dhi ng'iyo ni nitie ji adi e gweng' ka gweng', nitie ji adi mogo kura. Gima nyalo nyisogi en ni wakonyre mondo wagol ji mondo go kura. Joma onge gi ok ni ji ofuo, ok en ni ji ok dwa kawo, en mana nyalo mondo okonygi mondo giwuogi mondo gigo kura. Nyaka waland kuonde ma kits go nitie. Nyaka wamany joma onge gi kura gi mondo waketgi mondo gidhi giandikisha kura no ero. Erokamano. Erokamano.